Roslyn. Ato kenda bro program. Roslyn wacha obado ngisa ni sauri mokono. Anta bo program jowete wa. Nikech ing'eni no acho mokongo ni mane ni yiero mar gweng'. Omiyo aparo ni gima ne jowuok ne ni sani ng'eny ji dwa ng'iyo ni to chama mane maintie. Kora na bro ng'iye ni ndiyo jo UDA no register members mag UDA. But kadok e yiero mar leadership taparo ni podi mondo ka yiero mabro biro mbele makoro wabro neno chairman mag counties constituency kanye makoro wacho ni lony nitie kakoro wabro neno kaka yiero bro tim ang'oa bro timre but sani ni neno kata yiero manotimre ne kwentie kabisa amora moro kapa ni nitie koso gi weche mag floods okapa ni neno floods aparo mana ni yiero mane ntiere en maji okokete ngufu ahinya kaka giketo ga mar constituency gi mar county gini but ing'eni gima chiele ni nyaka gimbe ging'in ke chairman mar county ema bro chung ne jok miyiero ka en Homa Bay kata Busia kata West Pokot kata Narok kata Nairobi mane yiero timang'oa notimre ni neno ka nchingie mbui nchi neno kwandiko kata mibadhi manche William Uchungu ka UDA headquarters manoido ka tablet no sebedo komed pesa mane dhi omenda milion 200 mochungu mi neno ka ogolo secretary general moduoko national chairman mancho wacho ni anima wuoyo ne chama secretary otigi weche ne mag secretariat koro mano nyisi ni ntiere mang'eny mapok otimo ang'oa mapok erokamana onyalo go mbaka ne jok madongo yimo na ng'ado nikech bika wayie ni lakini